To un kaka Roots Party uchung' kanye e wach broad based ni mokwongo? Wan kaka Roots Party wayie gi wach mar broad base, nikech ndalo mang'eny kendo gima jalup ker nokoso godo mokwongo en ni nobiro kowacho ni sirkal ni koro en mar shares, en mana mar joga gi jowa. Mano timore nade? Mano gonwa ombulu. To ka gik moko osebedo kaka timore ni ma ker ong'iyo gini moneno ni adieri nachako marach kaka an gi jalupna nwachako marach ni gini marwa kendwa gi jowa, to kama wagikeni waneno ka odhi hinyowa mbele ka, we waluonge jomoko gi be wanyisgi ni wasekoso, to koro biuru wan e ot achiel, wan jo Kenya wate, we watimuru gini kaka jo Kenya. To ng'ati ni tineno ka pod odagi, en pod odhiro ji ni aa wan jowa kae mane wadhigo. Dong mano koro ng'ama nigi shida nitiere samoro mabe ka jogi to nyaka koro iwache iyie ing'iewe paro manyien, nyaka koro ing'iewe paro manyien, nyaka ibede gi change. Ok inyal bedo ni in ng'ama static ma in in kaka kodhi ok idhirri. Koro wan wa broad base ni wayie ok kaka osekel ji, ok onego bed jo ODM kende. Wadwaro ji, wan be Roots Party wan mana gi ji, wan be onego kelwa kanyo, jomoko bi kelo, jomoko igolo, obedie gir jo Kenya te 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 mineno. To wamorgo nikech at the end of the day wadwaro mana ni dongruok otimre nade, obed e pinywa ka. Wadwaro mondo watimre nade, wakony sirikal moro amora mantie mondo deliver ne ji. Wan the process mar delivering ne ji no ema ji odich godo. Ng'ama odak Homa Bay kucho cho dwa mana ng'eyo ni bech mogo dhi piny, onyalo ng'iewo. Joma ni malo ka ok odich godo. In fact, de bed ni delivery mar services ber e piny ka, ji will not even care ng'ama bedo president, deputy president kang'o. But because kosedhi kucho to chako timo en shares, emomiyo ka koro wabedo gi koko mang'eny matimore nade, matimore gi. Gimomiyo apenji penjo ni nikech nitiere joma osebedo ka yware ni gin be gidwaro lemo mar jalup jatend piny Kenya po nono ni Senate ogolo Rigathi Gachagua. Nitie joma ywaruok bende wacho ni lemono nyaka dog mana Mount Kenya. Un uneno nang'o? Onge kama nondiki ni lemo ni nyaka ae mana Mount Kenya. Lemo ni nyalo dhi ne kamoro amora. In fact, the leadership must reflect the face of Kenya. Osedhi Mount Kenya ero gisedhi onjo margi higni 2 kanyo. Odhi e kamoro, wan be wan joluo, wan be wan kwani wan to wabro tho kok wan be wayude kamoro. Gi wan be omiwa e kamoro wabedie. Ka chieng' moro wasetieko waol godo to gibol ne jo Masai moro be obedego kuno ero. Jo Mount Kenya osebedo rais didi to deputy gisebedo go adi? To kwani Kenya ni gin kendgi, gin ema gin e dhano, wan dhano mar ariyo koso nade? Omiyo idea mar ni gini nyaka dog Mount Kenya no, mano gima forget. Ok ober, ok wabi yie, ok wanyal yie notimre kamano. Sani wachopo sama koro ji te nyaka mi opportunity. To kendo the moment mar ker oseamua ni ji koro obed broad based, ji te obi kamoro otine piny kanyakla, nyaka obed gi akili timamu ma koro ng'iyo ni mbele kae nyaka koro amiye ji te opportunity mondo okonya tich. Koro wan waseikore, wan joluo, wan ready, wan gi ji mang'eny moda tero mondo okaw position mar Gachagua no, warita rita. To ok wabi yie ni koro ni en ombulu nodok Mount Kenya. Mano it's not the ground. Ground en ni ng'ama credible, ng'ama onyalo kanyo. To ma be saa monego gol